Kinde makare kendo kamano mara midwa jara malulu TV maindi en chiro mar kuku mar wach kama bende warange weche matimore pacho ka indie kinde ka kinde. Odiochieng' ma kawuono wadwa rango weche go kuma ng'anyo mag dakteche mabende sanieri osedhi mathoth moloyo odiochienge 60 kod bathe. Bende wadwa rango ng'anyo noero mar lecturers mabende sanieri bende nitie mamiyo jopuonjre wa ok nitiere skul magweko mane mbalariany. Jonyuol bende odonjo ni to gin to giparo nade. Weche mag nirwaka jogo mbulu bende wantiere godo kaindi. Magi duto e kuku mar wach kod Jeffalo Mbaka. Ero kamano Jeff kuom duoka e studio kaka wuono mondo wawach weche mantie no ganda na. Ero kamano nya. Mwalimu arwaki kenda goni rekomendu ng'anya kuom kaw thuolo mari mar chopo achiel kachiel e studio odiochieng' ma kawuono. Nyisa ne kaka mwalimu ang'eyo ni in bende in ja Kenya, in janyuol kendo in bende in ng'at ma yudo services mag thieth. Kochono ne yudo gi osiptal mag ji giwegi kata osiptende mag piny owacho. Gima duong' ni oganda mathoth yudo weche mag thieth osiptende mag piny owacho. Wan kod ng'anyo mar dakteche sani yudo odiochienge 60 kod wiye. Wach ni inyalo wache nade? Wach ng'anyo ma Kenya kani kama koro chope ni. Onego koro wajo piny ema koro wang'ad ne sirikal. Yes. Ti sirikal maduong' mogik e piny te. En ni sirikal onego mi jo piny yor thieth. Kato mi jo piny yor somo. Kato mi jo piny yor loso mwandu. Mage ti sirikal maduong' moloyo. Loso mwandu en tiende yud giri mibiro chamo e ndalo mabiro gi nyithindi. Yud kaka ipuonjo nyithindi. To ka wan gi sirikal ma jopuonjo gomo, jo daktari ogomo. To giwuothe piny ginyiso jopiny ni mondo kaw kura obi ogonegi mondo gitim nego jopiny ang'o. Kech gimonego gitim ne jopiny mokethore. Onego bed ni gikuongo giwuotho gimanyo kaka giloso wach gomo mar daktari. Ka giseloso to giduogo ir jopiny to gikono jopiny wan koro gonwa uru kura. Nikech uneno kaka ne waloso wach thieth koro thieth weyo mayot. To sani ji tho osiptende to sirikal monego beni loso wach to bae kor piny. Gibae kor piny ni giyanyo joma onge sirikal. Ni giduokore gi joma onge sirikal manyalo rie weche. Omiyo gima dapar no ganda na maduong' moloyo sama wabedo goni. Wagol sirikal marach mantie. Waket mabiro koko bang'e to mabiro ni chalo nade. To sama wantie goni gima wang'e ni rach en sirikal. Nitiere seche moko mosebedo kwa jone sirikal rach gi ma sirikal to ka koro chope thieth. Yes. Ko chope somo, ko chope loso mwandu. To mano koro onge tiende bedo gi sirikal no. Ing'e ni sama wuoyo ni kata bedo daktari ogomo. Yes. Jopuonj mane university be ogomo. Somo gi thieth okethore. Kenya shilling be okethore. Ing'e ni sirikando uru nyaka ne chakre. Be wacho ni nyaka ne sirikande chakre. Nyaka no bed minister mar finance. Nengo mar Kenya shilling osedok piny kabisa. Madola achiel kende choko Kenya shilling molo 100. Mano ne okotimore sirikand Kibaki. Kendo ne okotimore sirikand Moi. Omiyo en sama koro oganda nyaka lok loch mantie. Okwabiloko loji ni gi bunde be okwabiloke gi kidi be okwabiloke ga yanyo. Wabiro loke gombono. To in kamora mora mibedi. Chikiti winji gima jotendi wacho. Gin gi ng'eyo moro mionge go. Wan wang'eyo. Ni nengo mogo dhi malo. Nikech sirikal ok otiyo maber gi yor management mar pesa. Wang'eyo ni nyithindwa biro koso somo e ndalo mabiro nikech sirikal ma wan go ok manage somo e yo maber. Mar tho to koro ung'eyo ji mang'eny osetho. Sani kata mtoka monego ji kami osiptende mitero gie ka idhi yudo ka daktari onge. Koro kata ng'ama ne bade motur. Timoro ka samoro remo chwer motho. Mwalimu awinja dwa ni madang'adi gi kanyore winjo kae wacho ni uchumi marwa odok chien.
kendo iwak malich wacho ni nengo mar omwanduwa ma piny mar Kenya sani dok piny e kinde ka kinde. Gima dwaro mondo piny ni to waneno ka weche nitiere omenda ma bende samoro lalo koni kod kocha kiwache weche mag mibadhi winjo ni oyo omenda nyiri olal ka indi omenda nyiri olal ka pesa malal minyalo lal godo nono maonge gimotigo na maber to nitiere kare en ang'o matimore telo man godo mok ni kare kosuan kaka piny mar Kenya ochimo ing'e ni telo mane piny Kenya ka en sama ng'ato kao telo ni ta to chako paro kako dwa lose mwandu o kata malo ka president gi deputy ne kende kata ministers ka imiyo ng'ato tich ka wuono to kinyo chako paro kako dwa kwalo piny nyaka sirikande mag gwenge kimia ng'ato tich matin kaka no chiw tich moro ncho siego ka ni National Transport and Safety Authority marito weche mag apaya NTSA gikawa kawa tijno ka gidwa loso mwandu ma malange bathe mag apaya NTSA ka be nitiere mibadhi kae ma mibadhi duonge ini paro ni kanitiere gimoro ni sako gimiyo no kel sako kawuono pok gi convince mang'eny gimiyo gintie tiyudo ka sako nigi buses 60 tachielo yudo accident igolo 59 ka okeyo ni mano punishment nyaka ng'ami golo en ng'ama ne ninde ode mo kiani driver moro timo accident kamoro eso ne ka nyamburko achiel mane sako ni oketho to nyamburko duto mane sako no bedo penalized mag kamano to bende oken tich mar jo sako mondo o police members mag sako ginyalo mana keto polisi ma sako tiyogo ni wan kaka sako waburo ga riembo 80 km/h mok wakethi waburo ga keto conductor na machalo kama to enforcing tiende ni nono ni ma otimore to gionge capacity joma nyaka non gini en sirikal onego chom to kama koso no tir tiwuyo to be jo siasa bawan go magika chalo kama onego bene gineno to gine ero kana nyama limo winjo kai wuoyo wach mar uchumi kanyori wacho ka ni nengo mogo ne odhi malo na wuotho iken makalo ni rispo markets mokachela rire na do kama mogo kila rayo mane oganda nyiew nena rondo na 10 kata na 5 kawuna ero ka ne en 125 paro ni mane wacho ni nengo mar mogo dhi malo to mogo diri ka odhi malo ne oganda to oganda wa inyore ang'ene iri janyuol in ng'ama japuonj in bende somo kendo dalo mano somo bende weche mang'anyo gi kine nyalo bet sani iri lecturers ogomo ni no kanyo thendo mbalene mar maseno ko chande no wacho ni oyo giol gi ng'anyo gichulo omenda gidwano mondo gisom to ginyal somo sani gima gitimo onge e skul magi in kaka janyuol ineno ka wach ni janyuol gi japuonj wach ni en nyalo lose wanyalo lose gombolo nikech ka sirikal ticho tamo tigole iketo manyien na bobro mana ng'ado buche kosechako tich dhi nyime to machon matijo tamo ni nyaka wagolo nyicha bet piny ma winjo ka jalup president wacho ni ya ni wach mar oro en wach Nyasaye ok en wach mar sirikal wan sirikal mar Jubilee ok watamo koth chwe sirikal mantie nyaka ng'e ni wan gi jo Kenya 40 gi wiye to 20 kata 15 ka oro de timre to gima dhi chamo di tamgi koro nyaka wabed gi dech sirikal mikane mwandu maka wakeyo to dero no pong ka koth otamore chwe tigolo chame dero ni ti uso ne jopiny nengo maber jomodhiera ahinya be imiyo nono kato koro piny chalo ka gima onge oro to ka keyo chako luoro ma oro kobedo tigolo mano kan chon ichamo mondi ka pod mokasani ichaki kano kendo mane kaka piny onego bed ni rito deche no ko nego wach ni to wacho ni capacity mar tamo koth chwe to wacho ni sirikal ok otamo koth chwe wan be ok wacho ni gitamo koth chwe to nego ging'e ni ndalo moro koth ok chwe nyaka ging'e ni oro en gima biro kore ni to kobiro to watime yo machalo nade e ndalo moro e piny Misri kane oro biro to Nyasaye no oro ne Farao lek ni Joseph manoloke omiyo negi kano cham mane gichamo higni 7 mamoko ne giuso n'oganda Israel Kenya to kano cham michamo dweche 4 otamo oro ma wan go ni ok en mar dweche 6
Ena ni koth noleo dwe mar 9 kanyo. Omiyo ranyisi mar koth noleo, wakoro wachako winje sani. To kachopo dwe mar 3 kanyo to nego bed ni koth chwe. Koro ma oro mane ipanda wa mana dweche muka 3-4 to rum. Mano ok nyal tamo sirikal man gi budget mar trillion. Ok nyal tamo. En ni pesa mora ma gineno kolingo e bengi to gidwa ni gimany yo magigolo. Gimanyo lowo mondo gigwel go oko mondo gicham, mondo gikaw go loche yo mokoriere. Ok nyal bedo ni president moyier gi jalupne bae kor piny ni gidwaro ombulu midok yiergi go, to gik manomiyo yiergi to kethore to onge gima gitime. Erokamano Mwalimu Awinji. Ang'ene wach mar oro no kiwebe ne nitiere sikunde opogore machalo mag eko mantiere yo Garissa kocha kende kata Baringo. Nyithindo ok nyal dhi e sikul nikech nyathi ok nyal nyiso nyathino chiewo dhi e sikul onge kata pi manyalo modho, onge kata chiemo machamo mondo oyud the strength manyalo miyo osom maber. Mwalimu, sani aneno ka sirikal maduong' ma bende koro ichayo malich nieri giwacho kendo girango ni gidwa kedo kod yedhe mamero ji e yo mager. Neneno ka anyuola mong'ere ka The Akasha Brothers nosetere pinje maoko kendo igeno ni dhi kawo negi okang' koteno kod pend chike. Iparo ni kedo kod yedhe mamero ji kaka sirikal ochake mager ni odhi chopo kuma chalo? Mokwongo anyalo penjo sirikal ni ka gisekedo gi yedhe mamero ji, Yes. ufisadi to gibiro kedo karang'o? Nikech ufisadi omiyo wadenyo. Yedhe mamero ji bang'e ni ketho nyithiwa. Yeah. To wawacha adier, chakruok mar kedo gi yedhe mamero ji ni ochakore ka Joho nosechung' gi president Rigiri. Manyiso ni en weche mag siasa. Weche mag yedhe mamero ji ni ok ochakore Kenya ka nyoro, bende ok gichakore higani, bende ok gichakore higa cha. Akasha owuon ma nyithinde koro nomake ni noneg chon ne wach yedhegi. Yeah. Igni mokalo iseneno ka president ogo yie moro bom luting'o yedhe. Yeah. So wach yedhe mamero ji ok ochakore kawuono. Wach mondo mak Akasha gi ni oter odhi oyal be ok gimono ochakore nyoro. Gini no ochakore nikech koro wach Joho cha. Koro en siasa. Siasa emodo yeka. Ing'eyo adieri makende, president matiyo be ok nyal chunga rigari kaka neno Joho chung kode. Mano be nyaka wayiere ni Joho nokoso kanyo. Nitiere kaka ibolo ne jatelo wach to kichome achoma ter gi ng'ong'o, ting'e ni tiende kora chich onyone police te gi bunde gi jogami, tiende koni bonyone mwandu, chunye kae bo ting'e aginga kodi, kalam beno kalam maduong'. Machane makosa nitiere kaka nyaka muma freedom of speech donjo kure iwinjo kata thuolo mar wuoyo. dogre kora wuoyo ka. Yes. To ka nitie gik moko wacho ka maka president ochunganye to koro kawachi. Kore mo Nikech koro mirimbe koro direct. Koro ka in kode timo. Nitiere kata mana Raila Odinga yiero gik mowacho kama koro president ni kato en ka. Mowacho ka en bomento president ni State House bende nitie. Mano rieko ma ng'ato ka ng'ato e piny ka onego bedgo. To kidhi mikawo jatelo motelo ni, Yes. kendo ma powerful mare ng'eny moloyi, tikuodo wiye ka piny neno, to kata muma dagi. Koro mano ne makosa. En makosa kuom president keto gini koro ni opoliticize wach mar dawa ya kulevya. To en fuo bende mondo a leader kaka Joho ochungi president wang'e to yanye wang'e ka president obedo. Okowulo kata no bed mana ni kura no kwale ko bedo president. To koro ene ma en gi teko no kata jakusa mobire odi mo ogwe pieri e kitandani no mera chungane malimi mwandu gi. Oonge ratiro no. To kiseng'iyo lwete neno gimutingo to nyaka kuri bed gi rieko. Miori. Iko iori kiseori to kisegole telo. Kuri nyalo wacho ne weche ka. Adwa ni mondo anyisi gimoro. Moganda bi ondigo. Ni kidwa kawo loch kuom ng'ama nigi loch, ochalo ng'ama dwa kawo pala kuom ng'ama oting'o pala. Ok inyal kawe gi lweny nikech en gi pala to ing'iyo.
ok inyal kawe ga yanyo nikech en gi silaha to imiyo go orruok moro bi bedo go mo bodogo bed mamuol mo mak pala mombekni kaiti yudo pala kaiti kodi koro tugane nyakibolo Nyasaye niga gi rieko moro go ote ndalo ni ne jotelo chon ahinya to nogwewa gi jotelo chon kane chon cha to luonga Uhuru gi Raila e Mount Sinai to wuoyo Nyasaye to sama koro chopo ni ranyisi moro ni ineno nitie jotelo mar oseluwo kama no oro ne Raila ote kech Raila dwaro loch Kenya oro ne Magufuli Magufuli odhi odembore owuondo jo Tanzania ni en ng'ama ber kabisa to kosekawo loch koro riemba ji tich wafisadi oriemba jo ofisadi gi gine ma gin gi loch wanyalo wuondore negi mikoni ating'eyo mibadhi ni to kakawo loch to jomo osetim yabro ng'uono ne to bang' mano to ng'amo chako temo to jela moriere kato jomo osetimo mibadhi man gi teko gi duogo bolore ni akare ma wawe okawo loch ka wan ibro ng'uonwa mano onge rach sani do ng'ano ka wan gi jakoma bende en jadolo machon mano Wabukala aparo ni wach mar amnesty kata ng'uono chiwo ng'uono ni rio nyalo teko inge story mar Wabukala nyaka ing'e Wabukala nyinge ma en go mar jadolo gi lep jodolo morwako nyaka nene Wabukala en jakor sirikal be momiyo sirikal no paro ing'e ni gigo ne gaji sime ni to bishop tich molano no kitema ne wabro riyo ni okapar ne Wabukala wuon no paro kende ni embo nyalo bedo jakom EACC ok ni gadir ne oro kwayo mare en oro to no oro ng'ato sewuoyo kode ni oro Wabukala ng'ama jakor sirikal gi ka sirikal osekete ng'eny omiyo en to ok wanyalo wuondore ni koro en ng'at madhi bedo diere ter Tero kona nyamalimo sani rima endi wane wik mara deko ganda pod nyime kod leko kaka jogombolo target mara IBC mar 6 million pok oyudi ineno ka ganda pod wuok mana kidam kadhi ndiko ne kaka jogombolo wachni rika thuolo themateka mokwongo adwa na nyis oganda na ber kawo kura kikawo kura ibiro keto jatelo e kom jatelo ma ini machunyi dwaro to ka ok ikawo kura to jomoko nyaka jomichayo miparo ni onge rieko ema biro yiero jatelo magine maber negi bed gi kura ne duondi kendo kura ema miyo jomodhier gi jomomew romre kura ema miyo jomosomo gi jomoko somo bedo maromre nikech kuchi achiel gi kucha achiel chalre ibiro kwan mara achiel ibi mari kwan achiel koro ng'ato ka ng'ato obed gi kuche modhi siemo go ng'ama berne kotelone to kok ikawo kura to jomichayo mokawo ka ema dhi yiero jatelo mabiro tiyi kura masani idhi kaw ni kosekawe tidhi goye to kosegoye to president madhi yombo nyaka yud 50% mag kura temo go gachiel more wiye adwa nyiso kanda ni ng'ato ka ng'ato owuondre ni kuche achiel modwa no nind no e achiel midhi yombo go igini mono ng'ato wuogi to nikech kura kikwane achiel ariyo ikwane kachiel sama in mari yonge diere ka idhi miyo kweno dhi mos kawa kura mondo kweno dhi piyo nikech kura be kawa biro yombo go mang'eny koro kata ikwala par Kiambu to pod wayombo go kata ikwaro 40 gi Nyeri to pod wayombo gi to kawa nindo gi kura udi to wadwa yombo gi kura 20,000 maka gidhi kwalo kuonda 4 to gisekalo wan sani koro nikech wan gima iluongo kisungu ni underdog dwani mondo wan waket chunywa e kawo kura to wach moro aneno ka IBC no wacho ni jomonego kawo kura sani manyien onego rom 6 million to king'iyo joma kepo to pok ochopo kata 2 million to wasekalo diere ndalo makoro dong ten ka unen tarik adi tarik thematek mind tarik 10 tarik 14 ne oginuru teni wadong gi ndala boro wadong gi juma achiel to pok wachopo 2 million dongi neno ka wach nitiere nyiso ni samoro bende wach mani iketo wani jomoromo kawo kura gi 6 million ne en mana miriambo
mondo gidhi gimed korgi obed mang'eny. Ting'e ni ka gisede ni gine magin gi kura mang'eny, dhi ketho chunyo machiengo kura koni wadhi go kura to seyombwa. Erokamano ahinya mwalimu. Winjo achiel kachiel ka jogana mondo mi owuog oko mondo kaka jogo ombulu ka gisendikore giwuog oko mondo mi gigo ombulu machalo kamano. Otieno ma kawuono ma indi kuku marach kod mwalimu. Erokamano kuom biro ng'eni thuolo ok oyudo moromo. Nwaruo achiel kachiel e sasa mag Nairobi, nwawuoyo achiel kachiel e teku mar NASA kaachiel kod wach mar loch mar Jubilee ma bende sani eri en ikgi mogik ka wang'iyo tamgi mokwongo. Kata kamano ero wabiro yudo thuolo mondo wachak wawuo. Erokamano kuom biro e studio kuku mar wach Jeff Lupaka. Erokamano nya Jeff, adwa ni biyud thuolo maber mondo wawuog oganda wa ma Nairobi mondo anyisgi ber mondo wakaw kom Nairobi wamedgi mar president. Erokamano oganda Luo, an Odoyo Wili kaka pile. Erokamano.